ma kayuoche chando e weche lowo. Beatrice Nyambura wacho ni ero nitiere wach moro ka, wacho ni konyna mamani dagi oriembe e plot mane chuore ogerone Dandora ma omuko nyaka ot ma ushago. Sani kata nyithindo 6 ma onge ok dhi sikul, namba ne uchiwo karka. En ng'ama nyalo luwo wachne to kipindi ka Beatrice Nyambura ote mari odonjo karka, namba ni med ichiwo karkanyo. Erokamano ahinya kuom ote mari. Nitie mathoth mapod nitiere karka. Adaketo gimoro achiel mar mondo mi Seth bende ang'oyre ni thuolo mano mar somogi kendo mar duokogi achiel kachiel. Inyachako gariyogo mondi. Mopenjo wach chuo liete. Apan chik marito mond liete be chik marito chuo liete. En chik achiel. En ni mond liete for a long time have been a vulnerable group. Iyudo ka chuo liete kata ka nitiere to thothgi gine lopegi. Mwandu thothgi seche moko iyudo ka en ga margi. Koro iyudo ka gin kendo ok gi kale lit kata pek ma mond liete kale. But chik marito mond liete bende chik marito chuo liete. En chik achiel. Koro wan ga gi bias watematema konyo mond liete nikech mond liete makinde mang'eny iyudo ka gin gi thagruok kendo midhiero makogi. Kategori mar mond liete ni en mani winjo kacha penjo machielo mopenj karka chuo kaeto chuo liete gi mon ma chuo gi mer ma bede ka jukumu mar family margi. Non jukumu koso ere kako define ng'ama wido ni en a widow kata widow by definition mar chik en ng'ama chuore otho kata ng'ama chiege otho mane widow. That is ginene ma ng'ato ngima to koro kinya wacho ni widow. Mana paro ni en absconding duty kata neglect mar responsibilities matimore kanyo. Mama miwinjo kowacho ni wen gosiepne ma plot mane jaode ogero muki dalabu muki. Cleophas mane gima timre kendo kidhi e gweng' kata kidhi e mier ibiro winjo very painful stories gigo matimore e dala kata e mier malo. To mana kaka nawacho ji buono chik kokamano ji kia chik. Ka wuon paro nindo to weyo chi liel, mwandu te en mar chi liel. Mane gima chik wacho. En koda gi nyithinde. Kapo ni nitiere ng'ato kaka mana kaka min kata wuon moro kamoro, unless onyalo tang'o ne court ni en a dependent kendo nobedo provided for, unless onyalo tang'o mano ni koa kuom ng'ani ne ritowa kendo ng'ani ne manyo kaka wanyalo, en mano ng'iyo kaka wanyalo dak, mane koko nyalo donjo. But ng'ami miyo first priority en chi liel. Mane gima chik wacho. Magi ma chiefs ong'eyo, magi ma jodongo mek gweng' tindo ng'eyo, osetimnegi sensitization magi ng'eyo. To kata wan buche ma wagoyo wamuloga weche mek ratiro mar chi liete. Kendo wawacho ni ng'ani bora ni in chi liel, oyieni mondo idong gi puodho, oyieni mondo ibed gi mwandu, nitiere framework monego bed ni utiyo godo mondo mi magi duto otimre. Magi ma chik wacho. To ni penjo kane pok wadhi e break ni kapo ni wamiyogi empowerment kata support mwamiyogi, ere kaka wang'iyo kendo ere kaka wanono ma waneni ati support no choponegi. Women group gi gin jomo chanore. Gima nyaka ing'egi joma minegi. Gin gi women group, gin gi support group. Support mora mora mawuok e women empowerment program mawuok through Dr. Raymond Omolo. Itero e group. E group kanyo gin gi chenro gi kaka gidwa ni giti gi pesa no. Kapo ni gin gi ohala gi moko ma gidwa ni tim, nikech nyaka gitanga ni wan gi ohala moro kata wan gi support moro kata nitie ohala modwa ni wayaw kata wan gi ohala ma watimo to wadwa medore ki ohala. Koro kapo ni gisetang'o mano to Dr. Raymond Omolo kokalo through women empowerment program chiwo support e group. Koro support ok dhi ne chi liel achiel, support biro nu e group. Nikech group kutimo to koro gi mechanisms, bylaws ma un godo. Kaka utayo ratichu e group ka. Koro une muneno kaka unyalo pogo ohala ma wuok kuom mano kata kudwa ni umed
mondo mi ohandu obed maduong', kata kapo ni nitie dividends moko mutimo higni ka higni. Nitie groups mang'eyo ma higa murumo ni ma 2025 ne gikawo nyaka dividends koa e pesa manuket negi mondo mi gitim godo ohala. So en support mabiro negi as a group, en monyalo manyo koro kaka otimo godo. Kata kapo ni nitiere vijende, nyithindo mang'eny ma wasekawo through women empowerment program no mosetere school, iyudo ka en chi liel gi nyithinde yudo that benefit. So kata kapo ni joka yuoche gin jo angenge, joma tijgi tek, joma korgi dongo madwa chendo ahinya, tiyudo ka support no pod chopo ne chi liel. But kopogore gi mano, gima sani koro watemo timo en ni koro ratich chi liel kakodak mwandu, nikech kata iyudo ni moko bi maya mwandu, geche ne nitiere, iyudo kodhi ka en ng'ama ne ni e dho nam, wuon pa ne nigi yie moko mane dho nam, omagi odhi. Wuon pa ne nigi motobot moro, omaye, onge. Ne en gi dhok moko mameke, omagi, onge. Mano gima chik odagi. So chik wacho ni chi liel en monego bed ni yudo mwandu to gi nyithindo. Mane gima ka watimo to bro konyo. To kata wan kaka joma chuo, aparo ni we have a very big role mondo mi watug. Nikech wan kaka joma chuo, wan ma thothne warocho ratichgi. Iyudo ka in ng'ama yuoro, to in ni monego bed ni rito chi owadu, in emi kendi violate rights gegi. Koro aparo ni kata wan onego bed ni timonwa puonj joma chuo. Inyalo kaw gi tiketo gi e bura, ting'iso gi ni mae gima chik wacho, kendo mae kaka onego bed ni utimo, kendo mae kaka onego bed ni utayo chenro. Nikech pare ni chi liel kodong' to dong' ne jodala, wan monego bed ni warite, ok ni wan monego bed ni warocho ratiche.